George Amolo. Piny owacho olero ni osegolo omenda maromo bilion 22 mar siro somb jopuonjre skunde. Omenda no mabiro ng'ere ni capitation mar tam mar 2. Ma en kaluwore gi jatend migao mar somo Julius Ogamba Migos, ama biro wacho ni omenda no dhi konyo e chwalo chenro mopogore opogore e skunde ma pacho kae. Omenda maromo bilion 11.6 e omenda no ket tenge ne siro somb jopuonjre e skunde mag sekondar mag Dei. Bilion 8.9 ne oket tenge bende ne somb jopuonjre mag junior school ka omenda machielo maromo bilion 1.37 to oket tenge ne siro somb jopuonjre e skunde mag primary. Kata kamano, agulu masiro chenro mag somo mag jogo moyiedhi kata special needs education kiti bende oket ne omenda maromo milion 118.4. Ewi mano, jatenda migao no masomo bende onyiso jotend skunde mondo ne ni gitiyo kod omenda no e yo makare.